Pacho kae kata ka wang'iyo it oboke mar auchiel mondi Edwin okinyi ma kawuono, Raila mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta sani koro wacho ni jalupne mano William Ruto ma bende wacho ni ne en jalno ma ponono ni kelo gwenyruok matin e kindgi noweyo tich kendo noweye gi tich en owuon kodhi ponono e wechego mag siasa. Ma koro otemo yango gimomiyo gisebet kok giwinjre gi jalupne. Owacho ni jalupne noweyo tich. Koro dhi manyo kata manyo kaka onyalo campaign mondo en be obed jatelo. Uhuru temo mana nyiso ji ni an ok agwera gi jalupna nono. Ma e gimomiyo ok wawinjre. Namiye tich to nok otiyo. Tapani ma en gima osebet ka ji wacho ni kata pend chike ma Kenya onego ng'i kaka inyalo losi mondo tije mag jalup jatend piny Kenya oyangre ma ok obet ni nomiye amiya. Nikech kidok korka Ruto to Ruto bo ng'isi ni an onge gima nomiya mano ok atim. To bende weche ma kamagi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nowacho e kinde ma bende ne entiere manoloso kod mago jodak ma Kiambu. Ka bende odiochieng' manyoro nowacho ni en owuon oseikore mar weyo telo ne ng'at machielo. Ka bende nowacho kanyo noseikore mar chiwo sword ne jalno ma bende biro kawo telo kowuok e lwete. Kata kamano, ne ochiwo siem mager ni sword ma kamano inyalo ti godo mar rito ng'ato kata inyalo ti godo mar nego ng'ato. Kaluwore ni nowacho ni sword chalo pala mang'eto koni kod koni. Koro jopiny obed motang' e kinde ma bende giyiero kata gintiere yiero kata gibiro dhi e debe mane yiero maduong' ma higani. Yeah, to kineno ka nodhi Nyanza koro wachne nolokore. Koro nok onyisgi kaka ne gisebet ka gitiyo gi Ruto kata gik ma wachore gi jomoko e wiye. En koro nong'iso mana jo mae gwenge ma Nyanza ni mondo giwuog oko gigo ombulu. Nikech king'iyo Nyanza kaluo, counties 4 mag Nyanza wan gi ombulu maromo milion 2.1. To kok wawuok oko mwagogi to ok gibi konyowa kata matin. Bende counties mag Nyanza kone ma wachore ni gin gwengego ma Raila nitiere kod mbi. Omiyo ojiwo jopiny ma kono nobi owuog oko kar romgi olut ombulu. It oboke mar 7 sani koro Raila bende koro nyiso jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ni owere kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo mi gibi girakre kigin e debe. Ka bende owacho kanyo ni sani koro Uhuru Kenyatta wuok e telo kendo gin ema gibiro rakore e telo. Ka bende Raila nosingo mar loko piny Kenya kata mar kelo lokruoge ma koni kod kocha e piny Kenya e thuolo mar ndalo 100 mokwongo kaponi oyombo yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ineno kanyo ka bende Raila wacho ni Ruto nigi ich wang' kendo jopiny onego bed motang' ka giyiero ng'ato ma samoro nyalo bet gi ich wang'. Koro koko kata gwandruok mosebed e lela kind Ruto gi jatende koro miyo Raila thuolo mar campaign nikech koro nyisogi ba ni dongo unene en ng'ama iye wang' kik uyier ng'ama nyalo bet gi ich wang' machalo kamano. Adwa ni wadhi nyaka chien nyaka it oboke mar 3 kaluwore ni ma bende en achiel kuom gigo ma bende gazedni mano mar The Standard omenyo okinyi ma kawuono kama bende ji 7 nowang' kata nitiere udi ma bende notia e mach mano e gwengego mag Turkana East ma bende omiyo ji 7 owito ngimagi. Wach ma bende lit ahinya kaluwore ni monj ma kamano otimore. Jogo ma bende notimo monj ma kamano nochopo achopa kacha to tia mach e utego maonge gimoro amora mane gikwalo. Wach ma bende mako chuny ahinya kaluwore ni sani ji ochomo yiero to weche ma kamagi katimore ponono jogo modak e gwengego nyalo bedo kata kod luoro mar wuok oko dhi luto ombulu kanyo kochopo tarik 9 dweni. Joyce, gwengegi ok osebet gi tulo ma kinde ka kinde. Ok en mokwongo ni koro kawuono ka gichako dhawo. Omiyo gimonego bed ni piny owacho koro timo en ni bunde ma usore ausa kawuok e pinje maoko kata kadonjo gwenge ma Turkana, Pokot, Samburu en gimonego kawne onego mi maino ahinya nikech ji biro mena medo negore kama. En gima yot, en gima jo dhoot achiel kwalo jamni konchiel to nego ji. Jomoko jo dhoot moro ni be koro pango kendo dok kendo nego ji kod. En gima chalo ing'e volleyball ma ng'ato savo koni to ng'ato duoko koni. Kata kamano migawo ma bende ochung' ne arita e pacho ka onego bed ni timo nonro matut mar yango jogo ma ponono notimo maundu kata makama e gwengegi mag Turkana East mar mondo mi jopiny makono obed kod kwe ahinya ahinya to sani ma piny Kenya ochomo yiero. Ka wadhi mana mapiyo piyo, Edwin, it oboke mar 4, migawo mar somo sani koro odiochieng' manyoro nolando ayanga ni onego bed ni loro skunde ayanga kochakore kawuono. Iseoro fare kose podi kaka janyuol? Mago otimore kodwa marach, lakini ok ang'e ni ne gichope wachni mayot kamano nade, nikech skunde ne ok ochano loro mapiyo kamano. Ineno ka moko kuom jotend skunde ywak ni kata chiemo ma ing'iewo ma nyithi skul chamo ok pang gi ndalo achiel. Koro ka gin ne giketo ni giloro tich abich to nyisu ni loruru kiny. En lal. King'iyo chiemo ma okan nyalo lal. Fare ma koro idwa or, ing'e ni yawo skul gi loro skul gin gi garama gi. Ok iyaw ayawa skul, ichalo ng'ama obukore ka ji oloro ni nyithindo kiny yepo kiny. Bing'e ni tinde ji duto gin jonyuol. Ponono kata owadu moro somo kacha osegoni simu mar mondo mi ior fare. Gino ma bende jonyuol mathoth oywag ahinya kaluwore ni bende nitiere janyuol moro ma bende oywak ni e kindego ma bende notero kata nyithindgi nyithinde e skul kacha notiyo koda pesa mang'eny ahinya kotero nyithinde e skul to odiochieng' manyoro oseorni nyaka nitiere skunde ma bende ne oro ote machuok ne jonyuol ka bende koro inyisi ni orne nyathini fare ma bende obiro duogo godo ot kawuono. Ng'ikruok ma kamano ne waneno ka Kuppet bende okwedo weche ma kamagi ka koro giwacho ni ne onge winjruok makare kod jopuonj e kindego monego bed ni iloro skul. Par ni bende olor skul kata iloro gi ayanga kochakore kawuono kendo jopuonjre ibiro nyis ni kata onyisgi ni gibi gidog e skul mano tarik 11 dwe mar 8 higani ma en odiochienge 2 kende mano tok yiero ma bende wantiere kod geno ni yiero ibiro tim e yor kwe kendo nyithindo kata chenro magwa mag ngima biro dhi mbele e yo makare maonge chochni moro amora. It oboke mar 5, Edwin. Ka wanyalo mana ng'iyo sani koro duond burano mar UDA sani koro lieko ni tiyo koda manual register kata register ma aching' nyalo miyo kata nyalo kelo yot e kwalo ombulu mano e yiero maduong' ma higani. Ok ang'e adieri mang'eny ahinya e wachno, en mana ni bedo ni register ma aching' ni kanyo bende niwacho ni nyalo konyo mondo jogo ma ok nyal yudo nying gi mayot e masin kata ka masinde ka ok otiyo te ka koro in gi kama inyalo dhiye. Omiyo en gi en pand Kisii ong'ado koni gi koni. Koro bedo ni UDA wacho kama ok ang'e ni gia kanye gi wachni. To kata kamano mondo okel register ma aching' ne wachore ni ng'ato nyalo bet ni lwete ok somre mayot kata kuonde moko nyalo bet ni masinde go ok otiyo mayot. Koro yo ma odong' kende en mar dhi ng'iyo ni to in jago ombulu to be nyingi ni e register. Koro UDA to korka korgi giwacho ni tiyo kod register ma aching' no nyalo miyo kata ponono jogo mamano kuonde luto ombulu nyalo luto ne jogo ma ok odhi luto ombulu to bing'e ni register ma aching' cha kata ka wang'iyo en kise kosemany nyingi kacha to onego bed ni ing'ade kod rula manyiso ni iseluto ombulu. Kata kamano weche ma kamagi pod gin wechego ma bende IEBC onego bed ni nono e yo makare. Par ni bende kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro chako tero mago register mago voter register e kuonde luto ombulu mago maderom 46,229 mayudore e kor gwenge duto ma pacho ka. Kaluwore ni omigi thuolo mar timo kamano e juma achiel mano motelo ne yiero. Edwin, ka wadhi mbele ka wanono mana gazet waledho mana moko kuom gigo ma bende omi pek e gazede mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Aka sani koro jalup jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni piny owacho ponono nyayo wechego mag tulo e pacho kae kaka gino mar maye loch mano tok yiero mar tarik 9 dweni. Magi koro ndalo mogik. Wanyalo wacho ni gin propaganda mitiyo godo kose nyalo bedo ni gin adiera kata nyalo bedo ni gin propaganda. Onge gima wanya wacho ni adiera kaluwore gi ng'ato kawacho ni dhaw biro wuok, ibiro kel dhaw, polise biro ng'e ni state sponsored chaos tiende ni piny owacho ema koro kelo ema koro golo tulo gi ji. Ok ang'eyo ni ma nigi adier maromo nade to mana kaka ang'isi ni ma en ndalo mogik koro gimoro amora nyalo wachore sani en mana ni jotelo gi onego bed motang' matin nikech nitie gik ma kiwacho to nyalo nyayo tulo ma kata samoro ne onge. Koro wacho ni piny owacho ema biro nyayo tulo ma koro biro miyo ok oyombi. Ok adwa wacho ni en tho mar japi, ing'e tho mar aora ma pi teri, koro imako gimoro amora. Gima iyudo e bath aora koro nyaka imak amaka. Kata kamano e oboke mar 9 mano jatend piny Tanzania machon mano Jakaya Kikwete sani koro obiro telo ne timno mar East African Community ma bende biro bedo ka nono chal mar luto ombulu e pacho kae mano kochakore mano juma manyien ka bende igeno ni gibiro bedo e pacho kae nyaka chieng' tarik 12 dwe mar 8 mano ma higani kinde ma bende gitemo nono kaka yiero dhi mbele e pacho kae. Magi gidhi bet ji dhano 50 jotelo madongo dongo machon kata ma ng'iyo kaka wadwa timo yiero. Ahinya ahinya magi gin ga welo ma seche moko awacho ga ni ing'e ni Afrika kae welo wendo kobiro e ot to nitie kaka itimori. Koro welo gi samoro ok nega ahinya gik matimore. Kata in ka wendo biro e odi iwacho ni pando dugi. Ok idwa ni wendo one gino ma po nono timore pile ka pile. Ka bende ineno kata ka Jakaya Kikwete opuoyo piny Kenya kuom bago yiero e yor kwe. Mano ka bende obiro telo ne timno mar joneno maderom 50 ma bende biro bedo e pacho kae mar neno ni yiero otimore e yo makare. Ageno ni gibo bedo welo ma wengegi riek, welo ma neno gik ma opandi mondo eka gibed ni ginya nyisowa ni to yiero dhi nade, adieri mar yiero kaka notimore. To jogo ma bende biro bedo kata kaka joneno mago ting'o Election Observation Group mano ILOG ma bende ochung' ne kwedo kata kedo kod tulo ma ponono nyalo muoch mana e kindego mag yiero. Wantiere kanyo kod NCIC mano duol mariwo wi oganda kanyachiel ka bende migepe mamoko wantiere kanyo kod uchaguzi mago kaachiel kod Kenya National Commission on Human Rights. Mago mana moko kuom jogo ma bende biro neno ni yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani otim e yo makare. Edwin, e oboke ponono nitiere wach moro momako wang'i e oboke mar 9 kanyo. Mar 9 aneno kaka Kalonzo otemo nyiso Ruto kanyo ni owe duokore gi jatende kaka oduokore kode no, nikech Kalonzo bosebet jalup jatend piny Kenya. Koro ong'eyo, owacho ni en kane en jalup Kibaki ne ok oduokore gi Kibaki kata matin. To be king'iyo mos e wach mar jotelo ariyo magwandorego, gino miyowa picha marach kaka jo Kenya, nikech sani koro kimanyo tich e pinje moko maoko, kata ka bed ni in ja Kenya modak e piny maoko, ting'isou ni un mane kaka utimoruga. Koro ing'e ni nikech gin jotelo, gin joma gi wan kaka jo Kenya mago joma miyowa ranyisi e pinje maoko. Koro Kalonzo ni kare ni jogi ok onego ogwandre kaka gigwandre ni. E oboke mar 10 mano mar gazetni mar The Standard mana mapiyo piyo. Sani koro gwengego mag masawa mar piny Kenya mano masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya. Sani koro wanyalo wacho ni siasa bende koro donjo e kind jogo mabende kata mano siasa mar ng'at mabende biro telo ne gwengego mag masawa mar piny Kenya. Kaluwore ni jatend piny Kenya masani mano Uhuru Kenyatta tok higni 12 mar bedo kaka jatend jogo mag Mount Kenya sani koro dhi wuok e telo. Ka sani koro wenge duto ng'iyo Gachagua kaachiel kod Karua, mano jal mane mabende dhi kawo telo kowuok e lwet Uhuru Kenyatta kaka jatend jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Mano en adier kabisa, nikech ng'ama oyombo, ng'ama oyudo bedo jalup jatend piny Kenya yiero ni giduto gia e masawa mar Kenya, to nikech wang' ni gionge gi ng'ama laro kom maduong', bedo namba 2 no mano koro ng'ama dhi bet gi mbi mogik kata moingo jotelo mamoko e gwengego. Omiyo bedo ni ji ariyo gi koro sani ng'ama ichung' e toke mano e ng'ama koro nyalo bedo jatelo mar masawa mar Kenya, ahinya ahinya te yiero mabiro ma mbele go. Bende wantiere kanyo kod jotelo mano moriwo Peter Kenneth ma bende ne en jaod bura machon mano ma Gatanga. Sani koro en korka kore owacho ni Karua ema biro bedo jatelo margi kaluwore ni en emodhi bedo jalup Raila Odinga ka entiere kod adiera ni Raila biro yombo mano e yiero mar tarik 9 mar dweni. Justin Muturi ma bende en speaker mar od bura mamalo en sani koro wacho ni Gachagua kata jogo mawuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya nitiere kata siro motegno Gachagua ahinya ahinya to jotelogo ma bende wuok e oganda dhoot mano mar Jogema. Ka bende wacho ni sani koro Gachagua nitiere kod gweth margi e kinde ma bende koro gidhi e yiero. Ka bende gin bende gin kaka jo Kenya Kwanza giketo geno margi ni Ruto ema biro yombo. Maoka Maore mano jaod bura mano ma Igemba North en bende wacho kanyo ni Karua ema biro telo ne jogwengego mag masawa mar piny Kenya. En aena siasa mar wanyalo wacho ni magi koro e siasa mag dhoudi. Kila ng'ato ywa mana kore. Nyako Ramogi Ajwang', ka pok wadhi mbele kod nonro mar gazete, ang'isi ni walidho ni alidha moko kuom weche mabende omi pek e gazeta mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yueyo matin, tok yueyo marwa wabiro duogo wadhi mbele kod nono ni gazet okinyi ma kawuono, kik idhi mabor.